Machini ya Kwaramogi wadonje weche mag tuke otieno ma kawuono. Kama tuke mag skunde sekondar tam mokwongo chakore Yanga e kaunti ma Mombasa ikine mamoko kuom joloch mag tuke go mopogore opogore e higa mokalo oyudo ka piem ma higa ne ochako bedo mapek. Tim mar Dr. Agri magin joloch ma higa mokalo e tuke mag okapu jotugo ma yawuoyi abich koni gi koni noyudo chwat kowuok kuom tim mar Dagoreti mane oloyogi points 93 kuom 71. Weche nokethore ne tim mar Dr. Agri bang' jotugo ang'wen thich oko e tukego bang' rem chwalo bok maggi mag nonro. E kidieny mar nyiri joloch ma higa mokalo Kaya Tiwi mawuok Kadhodh Nam Chumbi noloyo tim mar Ikutha points 100 kuom 23. E tuke mag rugby joloch higa mokalo All Saints mawuok Embu noloyo tim mar Serani points 3 kuom 0 e kinde ma Upper Hill noloyo tim mar Mangu points 28 kuom 5. And we want to pick up in match 2, sail to the semis and then win the trophy. It is ours for keeps. Brookside Dairy gino achiel mwarango eni wamiyo nyithiwa opportunity marom. Katia e school machalo nade, katia e region mane, to wamiyo opportunity marom gi nyithindo duto te e piny Kenya. Mondi nyiswa talanta mari ma ingo e spodno. Kendo ma moro wa nikech nyithindo duto oyudo opportunity mar nyiso ni gichalo nade basketball, gichalo nade hockey, gichalo nade rugby. Sirikal maduong' osechulo omenda maromo siling bilion 1.6 mar riwruok matayo tuke mag adhula pinje mag Afrika kaka omenda ma ochuno ma ichulo gi pinje mabago tuke mopogore opogore. Bang' chopo e nyim komiti ma ochung'ne weche mag tuke, jatend migawo mar tuke Salim Mvurya olero ni omenda no ochul CAF mondo mi Kenya thuolo mar bago